TV Migori. Kawuok Migori wadhi nyaka Siaya bang' kwayo lokruok mag apisas e tesende obila e kaunti no. Jodak ma Central Alego ward koro miyo obila ndalo 7 mar jiwo weche mag arita kwe e aluorano. Romo mar baraza mar yalo weche arita kwe nyo obedo maliet ma omiyo jatend obila e tesend ma Siaya owuok oko mar burano. Jafwambo marwa James Okoth miyo waler. Kotelnegi gi MCA margi David Ragen, jopiny medo ywak ne obila kalure gi weche arita kwe ma medo mana kethore. Wach makoro omiyo jodak odag gi luoro. Police wan kodo e gwengewa. Tich buri beni gitiyo giti. Gin tiji gin mana rango mun kuma chwake changa. Kod rango jande ma uso njanga. Wan kaka jo Central shida maduong' ok en changa mi uso gwen kata njanga. Shida wa maduong' en arita kwe. Nikech wachopo kama koro mosapaga riyo kata pargo riyo gnus dhano rengo kadhi ot nikech iluoro giman maki. Ragen wacho ni kweth ariyo moseyangi kaka 42 Brothers kod Azimio Brothers osebedo ka chwalo weche maundu kendo kata obedo ni jodak osebedo ka ywak kuom kinde onge okang' moro amora mar chik mosekao. Giketre grube machiel iluongo ni 42 Brothers tachiel iluongo ni Azimio. Wasebedo ka waloso kod polise kendo wan kaka MCA asebedo kod meeting kod security Siaya ka kendgo ka wacho weche mag arita kwe to onge gima gisetimo. Kotwak e kinde romo ewi wach mar arita kwe e kar ohala maboro kama jakom mar bodaboda Kevin Ouru bende noywak ne monj masate kod kuo mag apiko makoro omedore. Giwacho ni gisechwalo ng'ur kuom kinde to onge okang' ma osekaw e kinde mabende wachore ni jomaundugo jorwak ga lepo bila e kinde maundu. Wan kaka jo Central Alego waonge kwe kaka jo hala maboro tie group mayo apike junction mapaboro ka girwako uniform ek police. Koro wan be waneno gin police ka konchiel be gin poli gichungi ka traffic ka kichung ka gikaw pikipiki gwacho BS station kin kocho bukingo ke station midhiye. Osebedo kima wa pikipiki kanyo to wasechiwo ywak ni police to kwaseneno gima timre yo makare so that wasebedo piny kaka jo boda mondo mi wakaw okang' mar arita marwa nikech wasebedo gi kwe kima wa pikipiki gi wanyiewo gi pesa mang'eny timayowa wadong' ka wachandre wach mar apiko kendo igoyowa. Koro wasechiwo ywak ni OCPD, wasechiwo ywak ni OCS kaachiel kod jatend arita kwe mar aluora to kwaseneno action magikawo. E kinde romono OCS mar tesendo bila ma Siaya nowuok moweyo burano bang' jopiny kete kagika mondo oler gima omiyo jomaundugo tiyo gi lep obila. Wach makoro omiyo jopiny dwaro ni lok obila duto makar dak ma Alego usonga kendo chiwo ndalo 7 kende mondo apisas mag arita kwe okaw okenge ma owinjore ewi weche mag arita kwe. Kama kata Raymond Molo winje PS mar Interior OCS ni kod OCPD kod brigade mare owil ogol gi Siaya ka oter gi Baringo kama ntiere jokwe mag dhok mondo mi wabed kod kuo kelo ng'ama chielo mwanyalo tiyo go moyien nyalo konyo ngima mar jopiny ma Alego usonga mondo mi kik wabed kod tab mawan go mapile gi. James Okoth, Ramogi TV.